od bura ma Lego Usonga Atandi. Erokamano ahinya Joyce kuom miya thuolo mondo atwak kod nyikwara Mogi Ajwang' kendo akawo thuolo mondo amos nyikwara Mogi Ajwang' noyawre uru. Aloso kodi ka Nairobi. Ne onego abed sia kawuono nikech ne wan gi nyasi maduong' mar sidho mar rwako wuon General Ogola Joel Okech ne loko higa 100 kiny. Mane wasewinjore gi General Ogola kane waloso kode tich adek ni obiro bedo kode nyasi no dalawa ma Lego Usonga kucha. To kaluwore gi masira manyotimore nyoro ni waketho mpango. Koro sani pod an Nairobi. Adwa nawach ni General Ogola personally nyocha en ng'ama osiepna. Kendo asebedo kan close kod family gino kuom higni mang'eny. To en sana nyaka ne obed commander mar Air Force. Wasebedo kawan kode machiegni kabisa. Kendo watiyo kode maber i weche ma Lego Usonga. En wuon kaka General Ogola en jatelo mohero dongruok mar oganda. Kendo nyocha wana kode gimoro achiel. Omiyo tho mare ni mubira poya ni en tho mamaka wuon kaka Atandi. Sana on behalf of jo Lego Usonga manyicho kumodakie. Watimo mos ahinya ni familia mare. Wuon gi Joel Okech nitie kendo nyocha orwako higa 100 kiny. To familia ma jo kakan ma Lego Usonga ma Masumbi mosura ahinya kod osiepe te. Asewacho gokinyi ni tho mar Ogola ok en mana tho mar momako jowa kende jo Lego, en tho momako Luo. Nikech post mogola ngo ni en post ma en jaluo mokwongo bedo go nyaka ne wayudo uru. To nitie post moko turwa kae gin post apana adek. President mar Kenya, jatelo mar Army mar Defense, Minister mar Pesa, Attorney General, PS mar Pesa. Magi post ma pod jaluo pok obedo go. Miyo nyowa moro ahinya ka nyo Ogola oyudo ma. To koro okawe mapiyo. Omiyo en rambi mapek mawacho ni josiepe nite gi jo Kenya. To adwa nawach Joyce ka niya, wapenjo mang'eny kendo penjo matek i tho mar bwana ni. Jatend Army, jatend Defense en rank mare ni malo. Ane Ogola en jatend Air Force. Natudra kode mang'eny. Onge operation mane jatend Kibochi dhiye monge. Kata ndalo mane wani handshake igero shipyard Kisumo kacho.